COP 27 no time pino mar Misri. Nitiere COP 28 mabene dhi e pinje go mag jo Arabu. Sani wantiere kai kod Africa Climate Summit. Gik manolose COP 27 mag funding kata mag cholo menda pod ilose Africa Climate Summit kawuono. Pod en gima idhi lose COP 28. Koso en gimoro minyalo tieki e yo moro mapiyo. Koso en gimoro ma yacho en progressive. En mana mibiro mana mos ten singo ewi singo ma ichiwo. To moko bende mos chop kare. Oganda moko nyalo wacho ne pok oneno. Emomiyo wan gi Africa Climate Summit. Africa Climate Summit gima duong' ahinya ma wadwa neno ni singo moselose COP 27 gi pinje ma osedongore. Wadwa neno ni tok ere plan kata program magiketo mondo wabed ka wanyalo yudo konyruok ma wadwarono. Nikech king'iyo kaka ginene honro wacho ni Afrika ema safa ahinya ka pi muomore kanitie oro to be kanitie kech. To okwan responsible ahinya e weche mag ginene lokrok mar lwasi. To Africa Climate Summit ni wadwaro gimiluongo ni declaration, Nairobi Declaration mawacho position wa kaka Africa climate crisis dialogue. Position wa kaka jo Africa en ni wadwa neno ni wan gi fair and equitable access to finance and adaptation and technologies manyalo miyo wa loso gik makethore kalure kod logruok mar kor lwasi. Ero kama na inya kama chelo bende mwadhiye Norbert wano kan tiere jotelo